maler ma serious ni wuoyi ma serious wuoyi ma omako ang'o omako bedo mos iluongo ni muthuri mbona ang'o muthuri mbona chwani muthuri mbona chwani plus chwani aikai tu chwani muthuri mbona chwani kawuono abiro ma serious kendo achwani mondo nyise jopiny gimomiyo in iamua ni ibed single. Ai bwana noni amua nabed single bwana yani pim singuche wan kaka joma singuche nobodo nikongino loso nwa bando moro omino kendwa kaka joma singuche wana bedo kwendo mawuoyi bwana en gimoro makasara bwana yani mama nakoimi amia pesa yani ionge gope bende ogotuo okonego kinyiew gimoro yani miamia mafri bwana ginolekende bwana chuodo muthuri mbona chwani adwaro chaka penjie gimoro ang'o miyudo ka joma nyirigi mondio nochiewa to kendo gin ema ne gitimo ang'o gitimo kosa e puodho mar ide to in ema ng'ama nowach ni wate dhako biro thagore ka nyuol obiro thagore kotimo ang'owa konyuol to in pok onyuol to pesa ni to kaw seriously yani omaliza in ineno nang'o wachno muthuri mbona chwani adwaro ni mondo iler ne jopiny adieri mari gimomiyo better live without without girlfriend or a wife inyalo bedo machwe moyudo adwa ni mondo in fact kanyo pendi ngeni bedo machwe no kanyo to gori mangeni wacho maber onego bedo machwe akore gi kaki be ukie like onego dio okine soy kuma chero bana gino umiza ng'ato nyalo yudo ni atiyo bana tiyo matek to bana nyako biro bana aonge gope to be okanyiew gimoro omiya pesa mafri bwana gimoro adwaro nyiso jopiny kakuna nowani gima muthuri mbona chwani kata ka muthuri mbona ang'owa muthuri mbona chwani onyiso uno en gima serious kendo adwaro nyiso joma nyiri kendo aduogo anyis joma mine niya wanyise niya chakre sani ji te chalre koro in kopo ni ng'a nyako isungori ne ng'a dichwe ndara to kama isungori dichwe ndara no to wanyisgi niya gisungore ne gidichwe ndara to kama ineno gisungore no to wanyisi niya gima wan go ni gionge go okay yudo kata gi download nyamegi kata bana kata gi long delivery gino kinyal ke mana ng'ato ni akodhe ema notimo video hello monde ni akodhe nyang'owa oma koro jopiny wawacho niya ye ang'owa yes TV ibiro neno muthuri mbona chwani kendo wanyisi ni muthuri mbona chwani obiro ma serious kendo dwaro kelo weche mabeyo kendo dwaro kelo gik madhi gi gik matimore ang'owa gik masomo gik maflow mos to wanyiso joma nyiri niya ibed ka gicham samin nyako ichamo pesa dichuo kisechamo pesa dichuo bang'e iwuok iweye wanyisi niya ibiro bedo limit makata kama ibiro yudo midake onge ang'owa onge pinyni andong koro wawe ukowacho niya bie YouTube subscribe to Sevinos Comedy ibiro doga kanyo ma serious kendo kanye wabed serious ibiro neno kendo ibiro bedo entertain serious kitemo no ke subscribe wanyisi niya ibiro bedo limit Prodemu close